kamano Trevor. Okay. Aneno ko chako kendo ni onego ket wach mar lokruok mar kor lwasi luongo ni climate change action in learning institutions te. Mane the team nango? Trevor, dwe mar 9 higani ing'eyo ka wan gi gimiluongo ni Africa Climate Summit mabiro Kenya ka ma ji dhi wacho kaka ji timore. Nitie gik mang'eny ma biro timo kaka about climate change. Achiel kuom gik moko moparo kaka wa discuss gini. En Trevor, wajawacho ni iwinjo ka sirkal wacho ni wapidhuru yien bilion 15. Trevor, kwaketo ni e skul ka skul, nyathi ka nyathi ibiro mi responsibility mar pidho yien kata mana yien 2 nodongo go. Koro sami mi capitation tipenji to headmaster in to idwar in gi nyithindo 500, yien di 500 to ere. Trevor, jine penjo to yien gi nyalo pidh kata kanya ka gionge nafas to Trevor, ka gionge nafas apa ni sirkal nyalo kata wacho ni wan gi public land modwa pidho yien to wabiro miyo nyithindo nafas mar dhi kuro. Trevor, ka gitimo gima kamano to gimede gi environmental conservation. Nitiere kata gik projects mane Ministry of Education Environment netimo mar tree for schools, environmental conservation, mondo ji ong'e to climate change ni ber. Trevor, kata mana water harvesting, nitie gik mang'eny mwanyalo timo mondo nyithindwa otim gik makonyo environment, gik mamiyo wa adapt and mitigate to climate change, to gik mamiyo sani wacho kata carbon trading mondo kwa pidho yien go. Trevor, kiny wabiro uso carbon go kaka jo Kenya to ji skunde osetimo gi. Koro en yo mayot mamiyo nyithindwa dongo ka ging'eyo wach mar climate change to gitimo gik mabiro konyo piny to biro miyo piny be keto nyithindo ong'e gik matimore e gweng'. Professor, report mugolo ne report ma oyangi kabisa. Wacho ni pages 100